Vulnerable populations. Johala ma kwan gi 400 e boma ma Naivasha okwedo chenro mar tend kaunti ma Nakuru ma gin godo mar daro kar yang'o chiaye mondo ochiw thuolo ne gero alap mar bago tuke kod romo. Johala go osingo dhi e doho ponono ni tend kaunti no dhi mbele gi chenro no ka giwacho ni thuolo mantiere e bomano oromo gero alapno kata ok odar kar yeng'ono. Dwe mokalo tend kaunti ma Nakuru nochiwo oboke manyiso ni gisechako chenro mar loko lowo moro maromo eka 55 ma nowinjo gerie ute mag oganda ma nengogi ogonyore ka koro ibiro gerie alap mar tuke. Johala go wacho ni kar yeng'ono mane oger gi bengi mar piny mangima higa mar 1980 osebedo ka konyogi ka bende gilero ni ok gidagi wach gero alap mar tukeno to kata kamano ok owinjo muk kar yeng'ono. Kulingana na pahali tumejengewa kichinjio yetu juu ilikuwa imetolewa 5 acres. Na pahali tuko tungeomba watuwekee perimeter wall. Sisi hatubisani na wao na hiyo uwanja ya chini. Waleta hiyo stadium wanataka, hata itakuwa kubwa zaidi ya hiyo stadium walisema ya Nakuru, maana hiyo stadium ya Nakuru hata iko kwa 23 acres. Na hii acres iko hapa ni zaidi karibu 40 something. Kwa hivyo watu consider kama public, juu hii kichinjio ni ya public, sio ati ni yetu tu peke yetu. Na huwa ina serve Naivasha more than 10,000 people. Kwa hivyo ombi letu kwa CS na serikali ni vile hii kijijio yetu inaweza upliftiwa ama inuliwe, ndiposa hata sisi wakati tuko hapa tunafanya biashara tukue hatuna wasiwasi, hakuna tashwishi yote, maana ni sisi bado ni public the same na wale, na hiyo stadium inaletewa hapa. Sisi maendeleo tunaitaka, lakini hata mahali wanatupeleka iko ndani ya watu. Hapa ndio pazuri zaidi. Kwa hivyo tungewaomba watu consider na wawe tukiwataka wanakuja karibu. Tunaongea na hawa sasa, wanaongea wakiwa mbali. Hata kama ni mkutano, wawache kuita watu wenye sio wa kichinjio, waite wenye wako ndani ya kichinjio, ili hata kama ni kamati wa kichinjio. Tuko na wakubwa wa kichinjio wa county council, tuko na wakubwa wa kichinjio wa health wenye wanatuangalilianga nyama, tuko wana wakubwa wa kichinjio wenye wako ndani ya kichinjio, wakuje waulize watu wa kichinjio wenyewe shida ya kichinjio ni nini. Juu sisi shida ya kichinjio ni kila wakati tunaambiwa tutoke hapa twende upande wa Hell's Gate. Upande wa Hell's Gate tunaweza enda, lakini kichinjio yetu ni ya hali ya juu kuliko hiyo yenye imejengwa Hell's Gate.